kuma bende e gino manenore kaka duokruok mar wache kinduol matayo yiero kod okwach kich. Apis maduong' mar okwach kich okwedo weche ma IEBC nowacho ewi meko mar apisas 3 mag yiero. DCI oramo ni onge migawo mar Obila miluongo ni OCS Anti-Terrorism Unit e pacho kae kaka nolie kod IEBC. Chris Owino olosonwa report machalo kodama. Ywaruok e kind duol matayo yiero e pacho kae kod apisi mar okwach kich ewi meko mar apisas 3 mag kambi mar Smartmatic International okinyi ma piny rugo chieng' tich abich pod dhi nyime. E oboke margi ne ute fwambo weche chieng' tich abich, jakom IEBC Wafula Chebukati ne ose Obila kuom mako kendo sando japiny Venezuela kod apisa moko 2 mag IEBC e paw ndeke maduong' ma JKIA. E obokeno, Chebukati owacho ni Obila ne omako kendo dino ne apisas 3 go e stesend Obila makedo kod njore ma JKIA. Ne omedo wacho ni Obila ne okawo gige tudruok moting'o simbe, laptops kod flash disks manigi weche IEBC motenore kod yiero maduong' mabiro. Kata kamano, okinyi makawuono apisi maduong' mar okwach kich mapacho kae owuok oko kendo kwedo ng'ur makamano. E oboke margi, tendo okwach kich owacho ni onge apisi mar Obila midendo ni OCS Anti-Terrorism Police Unit e pacho kae. Ne gidhi nyime kod wacho ni onge jatich mar IEBC kata japiny Venezuela mane odine kod Obila. E komachielo, jatend Obila Hilary Mutyambai bende oseyo IEBC kuom koso miyo Obila ler ewi biro mar apisas go e pacho kae. The said stickers were not declared as per the law when they were impounded at the airport. Secondly, the stickers were not accompanied by the IEBC officials as per routine procedures. And thirdly, that such sensitive materials were carried in a personal luggage of a foreigner. E kindeno, kweth mar Kenya Kwanza bende ne ogolo pachgi kendo seyo piny owacho kuom donjore kod tije mag IEBC. They did not lock them up at the airport as persons who had breached immigration laws. They took them to the anti-terrorist police unit. It calls for transparency, but there is no law that has been breached. After all, when they were there, IEBC officials were there, and they clarified to them that these people are contractors of IEBC. Kata kamano, Senator Masia James Agri Orengo kod jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandai osiemo IEBC kuom rem miyo jopiny ler ewi ikrok margi ka achiel gi winjruok margi kod kambi mar Smartmatic. Requires transparent, accurate and accountable elections. Those are the standards in the Constitution. And Chebukati, you are sitting on borrowed time if you continue to bring these acts of deceptions and falsehoods. There are still constitutional avenues to deal with the Electoral Commission. The Commission is not above the law. Chris Owino, Ramogi TV.